at demand. Kisungu luongo ni equilibrium. Samosa kawe kaka no kawe ni. Okonyal chako wuok e production side ni mondo any language makata zimie mungisu sani ni tunataka serikali kama wacha Kiswahili no or reduce the cost of living. Magi gik ma policy manyaka jopiny makata kini miwinje sani tin excited ngeni Kalonzo wacha wacha malicha ahinya. Iwinje kama malo wacha cha. IEBC mabedo constituted ni. Dong ni e dialogue. Dong bobala dong ni e dialogue. Donge ne report mabiro kanye. Mabiro dura. Meru te wache nango. Now, the issue madam cost of nini? Ilunga nango cost of ilunga nango housing cha. Ni winjo ka serikali masana wache ni wakao gini. Wadu wake kanye. We wakao policy ni watere mondo time through check. Kaka ne koto wache. Makeri no sa wacho. Nigi sacha kolo process mar check. To jalup ker machon Kalonzo Musyoka wacho ni cost mora mobile parliament okwa bi medo cost of living kata gi siling adi siling achiel. To the other side court no wacho ni kudo medo bei mora affordable housing duoke kanye duoke parliament. The argument kata kaka ji onego gombake housing anene ya be housing agent you need what Professor Ndini nange fra mora chon no sa wacho ni ja Kenya mora ingene gidala ne ingena nange ot ibi geni dale wini yot ma Kisungu luongo ni if shove come to push to nitiere kuma klewe wo kame dhi midonjo to luongo ni mamari unless ujo Nairobi okuge dala ingene ni yodi koro mago onego wa discuss the merits of housing be ot important tango monengo tim to kilose to nango lose gi policy mane mam kete gi ma Kisungu luongo ni optional kono magi kibore ratin moko ni azimio okne serikali magi at policy issue monego beni rangu makare setho kumu akeli atwak nyalo bedo ni od bura itiyo godo mana kaka masin mar goyo ombulu e kinde mikalo chikegi kosenango matimrijo kanjo telo mag azimio bende kaloso jod